Modong' pod nitiere kar ka. Resruok ni nobi adier koso en mana gima irito ka duok jawar? Mwageno ni bochopo. Duok jawar biro chopo. Kamano. Mana kaka ichopo kanyo no. To ikruok to gi rwako nyithindwa gi eki e mbalariany gi TVETs ma koro gidwa chako donje. The next 3 weeks en reporting ni mabiro bedo ka timore. Gima onego bed ni timore right away, pesa ma HELB nyocha okwayo mondo mi omigi gikony godo nyithindo gi onego bed ni nosechiw kendo gin godo e agulu gi. Ma sani onego bed ni ging'iyo list go te kato ging'iyo kalenda mar reporting ni university mbalariany ma Nairobi en osechako. Mbalariany ma Maseno dhi chako chieng' ma kama. Mbalariany ma Murang'a, ma Pwani gi kuondego duto te nyaka ma Garissa dhi chako kama. Koro list cha gikawo to gikone ok nyithindo gi eki wamigi pesa no. Nikech pod gikwamo e gima giluongo ni the scholarship chaendi mar the higher education fund component mane chiwo no. Pesa no bende onego bed ni iketo kanyo nikech adier adier gikoni nitiere increase mane nyocha oket e budget. To an kang'iyo to en increase ma is less than 3 billion. En increase ma kopo ni na gidwa ni mondo mi gimi nyithindo gi scholarship malong'o mondo mi gigol the mzigo e wigi cha. Onego gi revisit mondo ging'i kaka inyal ket kata supplementary moro mondo mi omed pesa e wi nyithindo to gi mbalariany ma gidhiye go nikech sani ing'e ni ng'enyne watemo ng'iyo mana pesa ma nyithindo gi dhi bedogo, the funding mar students. Ting'e ni sani pok wachako wacho kata ni to bende mbalariany gi be gin be gidhi yudo pesa. Ing'e ni gin be onego bed ni nyocha osemigi kata pesa ma gichako godo ikore go motegno. Adier adier, Cleo, ing'e ni kuonde ma nyithindo tiegore, technology ma gitiyogo midwaro ni manyasani, gik ma kamago dwa ni gigo onego bed ni itimoga chon. Universities go kata mbalariany go pok oyudo pesa sani to nyithindo to osedonjo to ikoni the lecturers ting'e noikore mar puonjo to gin ka gidhi puonjo to giyudo ka onge gik ikruok ainano. Mano bedo matek. Omiyo ker onego oluong jogene mantiere e department mar higher education ka CS bende obedo kanyo mondo giwinjre ni ere kama wuoche ni inywago. Nyithindo gi nigi tabu sani. Omigi pesa no kaka ne court owacho ni banding moro maniketo cha en discriminatory, giyie ni banding no en discriminatory mondo mi mago kik gi gidhi godo mbele ni pod gitimo appeal. Wan mane kwayo mwanyalo bedo godo mi ket yot mondo nyithindo te odonj e sikul. Nikech mano e mor oganda wacho ni gweng' bende ogolo jambalariany.